Moko kuom jood bura masiro lwedo tend Kenya Kwanza motelne kod jatend piny William Ruto ogolo duondgi ka gikone ogai mar DCP Rigathi Gachagua mondo odik dhoge e tesend obila ewi weche manowacho ewi tho mar moko kuom jotelo man gi huma e pacho ka. Ka giloso e nyasi mar ik yo Keses e kaunti ma Uasin Gishu kotelnegi gi jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi, jaod bura ma Mogotio Ruben Kiborek kaachiel kod seneta ma Baringo Kiprono Chemutei. Jotelogo noseyo Gachagua kuom wacho weche masiayo oganda kendo nyayo pogruok e kind oganda. Seneta Kiborek to nowacho ni Gachagua mondo ochiw luor makende ne anyuola mar jotelo mosenindo. Jotelogo omedo ni Gachagua onego ket maino mare e chiwo singo ne jo-Kenya kapo ni en godo. Raila Odinga aliuliwa. Hiyo ni kazi ya DCI, akuja andike statement atuambie Raila aliuliwa namna gani. Naona pia anasema ati Ogolla aliuliwa. Hiyo ni kazi ya DCI, aenda andike statement atukonfirmie, hata sisi tunazunguka tunataka tujue nini ilifanyika, kama kuna kitu anajua. Ninaona pia vile mliona ndege vile alijaribu kuinuka na mliona vile weather ilikuwa mbaya. Anasema pia Ng'eno aliuliwa. Hakuja atuambie ni nini, mambo yote anajua kwa kuhusu hiyo mambo. Ukisimama lazima uongee mambo yanajenga nchi, sio mambo ya kila siku ukiongea unataka kubomoa nchi. Kila siku ukiongea unaongea kuhusu kabila. Huyu mtu anataka kusukuma Wakikuyu kwa kona against other Kenyans, na hiyo hatuwezi kukubali. We want to tell him to respect both, to have boundaries in his political endeavors, to respect families, to respect people, and to allow those who have rested to rest in peace. And if he has any information, he should volunteer to DCI. If he doesn't trust DCI, he should go to FBI or CIA. Politics of division, politics of hatred, which if not taken care of, it might tear this country apart. We are in an age that if we don't take care of careless leaders like him, we can easily tear this country apart. It is okay for a young leader to be reckless, but it's not okay for someone of 60 years and above to play with the security of this country. Wale familia ambayo wamepoteza watu yao, kuanzia jamii ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, jamii ya our departed Chief of Staff, Chief of Defense Ogolla, Joanna Ng'eno ambaye ni mtoto wetu, kiongozi wa jamii yetu ya Wakalenjin. Tunakuambia wewe, heshimu familia ambayo wamepoteza watoto yao.